Tugo, Amen, Adhula. Joluo ne ogeno tugo ahinya. E higa ne loka romo gi loka moro kendo ne gitumo tugo ma nyinge en Amen kata tugo ma iluongo ni Adhula. Amen en tugo ma igoyo gi jo ariyo kende, en ema iluonge ni wrestling gi dho English. Adhula to igoyo gi joma ng'eny, dhano ma dichop kata 15 piem gi 15 moko. Awach ni loka mar kano ne nyalo romo gi loka mar Seme, to e higa no Alego ne romo gi Ugenya, loka Imbo ne nyalo piem gi loka Asembo, Sakwa to ne nyalo dhi romo gi Uyoma, Karsumo ne nyalo dhi piem e piny mar Karachuonyo. Bang'e to loka ma olocho dhi romo gi nyawadgi ma bende yand olocho kamoro. E giko piem go duto loka ariyo ema koro ne dong' dhi piem e tugo maduong'. Wawach ni koro Imbo kod Ugenya ema koro dhi piem, gidhi romo kata e piny mar Gem.